Nyakora Mogajwang' oimore kamoro amora ma intiere kawuono odiochieng' mokwongo mar higa mar 2026 en geno mara ni chake e yo makare kamoro amora ma intiere machiegni e weche manyien odhiambo ma kawuono mag ang'ich welo wacho ni Januar en dweno matek neno ka johawi moloyo jogo duto ma bende nokudo thuolo mar chopo higa ni mana kuom ng'wono ma Nyasaye wayudo thuolo mar neno higa manyien. Hayo maber mar higa manyien kamoro amora ma intiere mineno chenro kendo mirito neno weche manyien mag ang'ich welo kamoro amora ma yudo wae. Iwacho ni dhowedhe mopogore opogore ka intiere tie got mopogore opogore jogo mantiere alwora ma Nyabondo kod alwora mare. Gode mantiere Kaluo kod mago bende mantiere oko. Maneno bende ka ntiere pinje ma oko orwako ni machiegni odhiambo ma kawuono ka waiko ni chenro ma yelach ahinya kaka pinje kopogore gi Kenya ne orwako higa manyien moko bende manotime bombe matindo kod madongo e piny Kenya kae. Jogo mano bayo baruti koso miruti iwacho ni fireworks konde mopogore opogore. Nitie jogo mane bayo fireworks to suwo, nitie moko mane wuok odhi rango moko Bondo, nitie bende fireworks manogo Homa Bay, manogo Kisumu, alwora mage manogo e county ma Nairobi kae kod alwora mare. Arwako machiegni ahinya e weche manyien wadhi bedo go kae nyaka e giko mar chenro ni odhiambo ma kawuono ka en saa achiel ma midhiambo e chenro mar ang'ich welo. Wachako weche manyien Nyakora Mogajwang' to magi e thuond weche. Ne en nyasi kod ilo e tunge Kenya kod pinje ka oganda rwako higa manyien ma opong' kod jip mag kwe gi hera. Party leader and the automatic party the presidential candidate mar party mar ODM. Nomiyo ka ng'ato dwa bedo presidential candidate mar ODM to ng'eya no paro moleo. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga onyiero jotelo malando ni dhi chung' gi otiko ODM e laro kom jatend piny e yiero mar 2027. Kenya cannot grow. Kenya cannot compete or remain secure when millions are trapped in addiction. Ruodhi kod jopiny ogolo pachgi bang' jatend piny golo koke e lwenj kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka. Machiegni Nyakora Mogajwang' winy tendine weche manyien kamoro amora ma intie odhiambo ma kawuono ka ma en weche manyien mag ang'ich welo. Jaloko wa kine duto dibedo Liz Otieno. Pari nyaturi kodwa kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV udowa gi nying mar Ramogi TV e Facebook Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube ka SMS line wayaw yornwa ote kono eneno yo machal nade en 2-3-6-0-0 edibedo kodi kanya higiko weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwa Rumukeo nyaka sango machiegni. Jotelo mag dinde mopogore ogolo ote magi mago mag dhialo higa manyien ka achiel gi neno magintiere godo. Magi timore e kinde ma piny Kenya oriwore kod piny mangima e dhialo higa mar 2026 kod auchiel. Wawinjane kaka ne jodolo oloso. Giwende mamit mag pako. Kanise mopogore opogore piny mangima ne obedo gi nyasi mar alam mar rwako higa manyien. Jotelo ne ogolo ote gi e piny Kenya kod mago ma oko. Boma ma Vatican ne nigi welo mathoth mane orwake nyasi mar alam mane otele gi Papa Leo mar 14 kaneno okang' mane otimo mane okaw kawuok kuom Papa machon Francis nyaka ne yiere kaka Papa. Jokristo mohewo milion 3 osechopo e boma no ma Vatican ma en log tich mar din kopere. Trusting in this power and love, we will sing the Te Deum in thanksgiving for the many gifts we have received from God throughout the year. We are also invited to reflect on how we in turn have responded and to ask for God's mercy, like the many pilgrims who have passed through the holy door in search of forgiveness. This Jubilee year has been a strong reminder that life itself is a journey towards encounter and communion with God, who has become our companion by sharing in our humanity. E piny Kenya kae, jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit ochiwo siem ni pek mar uchumi ma jo Kenya kale sani nyalo medore kendo hinyo jo Kenya mathoth. There has been talk about increased school fees which will affect many poor families. We want to urge the Ministry of Education and managers of our policies
to ensure that Kenyans are not going to be affected in this new year. We also want to urge those who are in the health sector to make sure that SHA is not just a story, but it works for every Kenyan. Bishop Madayusis Mabondo Professor David Kodia ne uloso e kaunti ma Kisumu kama ne ujiwe Oganda mondo nonre kendgi giwegi e yor kelo kwe kod hera e kind jo Kenya. Wase bende bedo kwalemo ni Samuel dhiye higa manyien ni makoro wane higa manyien ni makoro cross over ni adwaro ni ng'ato ka ng'ato ng'ere owuon ere kamare mare osebetie ere kaka onyalo konyo e yo mar kelo kwe e piny. Bende odhi nyime mar kwayo achiel mar josiasa e nyayo kwe tainya piny Kenya. Waselus jatendwa manen Raila Amolo Odinga kendo koro neno ka josiasa temo mondo ng'enygi do babni kendo gidwa ni mondo gi-confuse jopiny. Ta kwayo ni josiasa wa bende nyaka ng'e ni mae kinde monego wawuoye gi dhok achiel. Ma ok en saa monego ji gwere, monego ji gore, ma ng'ato ka ng'ato dwa nyiso teko mare. Onge teko ma ng'ato nyalo nyiso ka sani. E kanisa mar Rejoice Baptist, kawuono kinde manok tok yawo higa manyien, jadolo maduong' e kanisa no Reverend Majid Ochieng okwayo jo Kenya mondo nya kwe e higa manyien. I know in this world there will be ups and downs, and I pray that in the times of lows, in the times of downs, may the Lord remember our request that will bring to him. Jo Kristo ze piny mangima okwa mondo nyakwe e higa ni manyien. To encourage you to live those commitments that you promised even earlier and even now, especially in relationship to you and God himself, to you and the church, and in particular to you and your brothers and sisters in their families. Cleophas Luoch, Ramogi TV. Kama chelo eni jatend piny Kenya William Ruto telo ne Uganda mapacho kae kwa hawi maber ikinde ma piny mangima ne orwako higa manyien mar 2020 kod auchiel. Jatend piny mane nitiere kod min ode Rachel Ruto kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne orwako higa Eldoret. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E alap mar Sports Club e county ma Uasin Gishu, muoch mar mirutu mag nyasi ne okwako kor lwasi e seche mag saa auchiel otieno ka irwako higa manyien. Jower mawero wende mag injili ne omoro johera gi otieno duto nyaka piny oru. Jatend piny William Ruto ne okawo thuolono mar oro ote mag hawi ne jo Kenya e kinde ma warwako higa manyien. Mwaka huu wa 2026 mimi niko na imani, niko na matumaini makubwa. Ninaamini Mungu atafanya maajabu 2026. Jatend piny okwayo dongruok ne piny Kenya koyango moko kuom dongruok ma piny Kenya chano yudo higani. Hii 2026 tunasukuma barabara ya Rironi kuja mpaka Mau Summit na itafika Eldoret iende mpaka Malaba. Hii 2026 tunaleta ile reli kutoka Naivasha itateremuka iende Narok, iende Bomet, iende Nyamira, iende Kisumu, iende Malava. 2026 is our year to take Kenya forward. Jalup jatend piny Kithure Kindiki manoteno jatend piny kinde nyasi mar rwako higa manyien odwoko ne Nyasaye erokamano kuom chopo Uganda e higa manyien, kata bed ni oganda mamoko nokadhe achiedh nade makoni kod kocha. Si Mungu ni wa ajabu jameni. Si watu wengi walianza Januari pamoja na sisi, lakini hapo njiani wametuondokea, lakini sisi bado tuko hai. Si watu wengi leo hawana uzima ile tuko nao, wako kwa hospitali. Tunawaombea walio wagonjwa, Mungu awatibu. Tunawaombea wale ambao wamefiwa na watu wao, Mungu awapatie hekima na awapatie kufariji. Eote mare ne Uganda mapacho kae, Speaker mar od bura maduong' Moses Wetangula bende ne okawo thuolo mar kwayo hawi maber ne Uganda mapacho kae, kokwayo jotelo mondo chop singo mar dongruok kaka ne gisingo ne jopiny.
Wetangula omedo ni od bura maduong' ma pacho kae ibi yawa yanga chieng' tarik 10 dwe mar 2 mar higani. Jatend duond bura mar ODM Dr. Oburu Odinga bende noyudo thuolo mar kwayo ne oganda hawi maber e kinde limbe mare ka dho wadh nam chumbi. Nyasaye mondo gwedhu kendo kwachako higa manyien talamo were mondo resu mondo udhi nyime motegno. Jotelo mopogore opogore e gwenge ma Kaluo bende ne okowe oko. E ote mare ne ute fwambo kokwayo hawi maber ne oganda. Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o osingo chwalo dongruoge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu e higa manyien. Bende omedo chwalo ote mar hawi maber ne jopuonjore e kinde ma giikore mar yawo skul. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende ne okodong' chien kendo ne otiyo gi kuonde tudruok mag mbui e riwore gi jopiny ma Homa Bay kod duond buch ODM e dhelo higa manyien. Gavana James Orengo Masiaya kod mano ma Migori Ochila Yako bende otiyo gi thuolo mag mbui e jiwo oganda kendo kwayo hawi maber e higa manyien mar 2026. Happy New Year! Sharon Ongao, Ramogi TV. Podo medo mana kono ni Happy New Year. Kama chelo nyakora magajwang' sia sauchiel mano marotieno ma piny rugodo kawuono. Jo Kenya noriwore kod jo piny mawuok e pinje mamoko e rwako higa manyien mar 2026 gi mor, ilo kod sigalagala. Joyce Oduor menyonwa kit kaka jo piny ne orwako higa manyien e gwenge mopogore opogore ma pacho kae to ahinya e boma ma Nairobi. Kochakore boma ma Burj Khalifa e boma ma Dubai, New York, Amerika, Sydney, Australia, e kin mamoko, to nyaka e boma ma Nairobi, Kenya kod tunge duto mag Kenya. En muoch mar mirutu mag nyasi. Ne en mor, ilo kod sigalagala ka oganda rwako higa manyien, higa mar 2026. E bore Nairobi, kata obedo ni ne en chuny otieno kendo mudho mandiwa ne okwako piny, mil kod muoch mar mirutu kowuok e odorofa mar UAP Old Mutual Towers ne omiyo chuny boma ma Nairobi orieny. E apaya maduong' ma Nairobi Expressway, dhugruok mar nyamburko ne obedo e chuny otieno, kama jopiny ne ochungo nyamburko maggi ka gineno kit mil kod muoch mar mirutu kowuok GTC Towers. Otieno ne chalo mana odiochienga. Jodak moko ma Nairobi to ne ochokore kuonde mopogore opogore kaka Uhuru Park, National Archives kod KICC ka girito rwako higa manyien kod mor gi ilo. Ne en miel, wer kod sigalagala, ranyisi mar mor ma jopiny nitiere godo e rwako higa manyien. Na vitu zitakuwa poa na watu ishi tu na amani na to hope for the best. E ute mag lamo bende ne en wer, miel, mor kod ilo. Nyithindo kod joma dongo ne ochopo mar rwako higa manyien ka gine mbele Nyasaye. Joma chuo gi joma mine obolore mbele Nyasaye ka gine wichonggi kendo giduoko erokamano ni Nyasaye kuom higa manyien. Jopiny ne oyudo chiemb chuny kod ote mag geno mag bedo gi higa manyien maber, tok higa mar 2025 bedo gi weche mathoth kaka ng'anyo mar rowere mag Gen Z, pek mar uchumi kod ng'ur e wi telo marach. Is that as we begin this year, we should unite. Jopiny mamoko to ne ochopo e kuonde mag tongona mar rwako higa manyien. Kanyo ne en math, miel, mor kod wer kirwako higa manyien. Ranyisi ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod kit kaka orwako higa manyien. This is gonna be one of the best fireworks that we've done in the country. Tumepiga fireworks 38. Komanda mar obila e boma ma Nairobi, George Seda, owacho ni negiketo arita maber e gwenge duto ma Nairobi mar neno ni jopiny orwako higa ka arita margi ni kama ber e kuonde mopogore opogore ma gintiere, to mano ne onenore kod kit kaka obila ne nitiere e boma ma Nairobi. Token e boma ma Nairobi kende, jodak ma Mombasa bende ok nodong' chien e rwako higa manyien gi mor, ilo kod muoch mar mirutu. Nyithindo kod joma dongo ne ochopo e dho wedhe mopogore opogore kama ne imuoje mirutu, ka bende jopiny ne ochokore kuonde mopogore opogore. Happy New Year everyone. It was quite an exciting moment. Gwenge mamoko kaka Kilifi kaachiel kod Narok bende jopiny ne nigi mor ka girwako higa manyien kuonde mopogore opogore ma ne gichokore. Geno koro en ni higa mar 2026 biro bedo higa maber.
Joyce Odur, Ramogi TV. Erokamano ahinya Joyce Odur. Ka wadhi nyime en ni ogai mar duond bura mano mar ODM Oburu Oginga othiano ne joma chano laro tend piny Kenya kod otiko mar ODM yiero maduong' mabiro mar 2027 ni oparo moleo nikech en ema katiba mar ODM oyiene mar fwadho bandera mar ODM. Oburu bende oyango ni ODM dhi keto ayanga kweth magidhi wuothogo e yiero mabiro mar 2027 e kor higani, ka bende oweyo dhoot thuolo ne ODM mondo mi oriwre gi kweth machielo mopogore kod Kenya Kwanza. Weche Oburu dhi medo liet mar siasa e ODM kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Higa mar 2026 dhi bedo gi duol maduong' e weche mag siasa ma pacho kae bang' ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga yango ni ODM dhi yango kweth mar siasa magidhi wuothogo e yiero maduong' mabiro kochopo e kor higani. Higa ma wachako kawuono miluongo ni higa 26 ni en higa maduong' nikech ok wabi beta ka wamemre ka warito ni nyaka higa chopi higa 27 ni ka koro wang'eyo ni ng'ano ma wadhi riwrego e sirikal kata ng'ano ma wadhi betgo kanyachiel ginene kata ka wadhi loso sirikandwa kendwa. Kata wadoko ni kweth mar Oburu Oginga osebedo ka chiwo ranyisi mar siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Oburu oweyo dhoot thuolo mar riwre kod kweth machielo kata dhi kendgi nyaka edebe. Wanyalo riwre gi jok moko kata wanyalo loso sirikandwa kendwa. Ok ochunowa, onge gimochuno ni nyaka walos sirikal ka wariwre gi jomoko. To wabiro temo mondo jowa ma wan go sanigi mondo wachak twak kodgi e kor mwaka nieri mondo wane ni wanyalo winjre kodgi kata ok wanyal winjre kodgi. Kok wanyal winjre kodgi to wabiro dhi nyime kendwa kaka patiwa kata wanyalo temo winjre gi jok moko nono ma ok gin. Wabiro temo kamano mondo wane nikech party onge ng'at maloso party mondo obedi opposition. Wabiro temo mondo wane en yo mane mwanyalo yudogo sirikal mwabede e sirikal. E twak mare mar higa manyien, Dr. Oburu oparo ni josiasa mag ODM ma osebedo kod ng'ur ewi tende ni en ema omako wirwath kendo nyaka giyie luwo bang'e. To kopo ni ng'at moro nitie maparo ni en modwa bedo ODM presidential candidate, tadwa wacho no paro moleo nikech ere kaka onyalo bedo presidential candidate to katiba marwa mar ODM to wacho ni presidential candidate en party leader en automatic party ginene presidential candidate mar party mar ODM. Nomiyo ka ng'ato dwa bedo presidential candidate mar ODM to ng'eya no paro moleo. Kata odoko ni auka mar siasa yiengo ODM e kindeni, Dr. Oburu ojiwo johera mag ODM mondo wuoth e twech achiel kendo kawo ombulu karomgi kaka yo mar bedo gi duol maduong' e yiero mabiro. To gie sani to kwadich gi wach mar ng'ama dhi bedo presidential candidate. Sani wadich gi kaka wanyalo medo party wa mondo med bedo motegno, party wa mondo med jiwre, mondo wamed bedo gi members mang'eny kendo youth mamawa mondo omed kawo kura, gimed kawo membership mar party, gimed party gineno ka nyocha opinion poll mondo nyiso ni kendo party moro chal ka gima dwa kadho wa opinion poll go to kayie gae. To kata kamano jokanyanam kata yawa akwayo ni pod medru jiwa kikubed supporters, kikubeda supporters mag party, beduru members mag party. Chris Owino, Ramogi TV. Kamachelo en jatend piny Kenya William Ruto omedo nyiero kweth makwedo sirkal mare ka wacho kanyo ni gionge kod agenda mano maginyalo siemo motelo ne yiero ma higa mar 2027. Ka olose paw tuke ma Buhungu mano e boma ma Kakamega, Ruto ochalo ng'ama goyo siboi ne jatend Wiper Kalonzo Musyoka ni pok okonyo jopiny kata e gwenge ma Ukambani higni duto ma osebedo telo. Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera,
watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kamachelo eni jia pago chiko oyudo hinyruok kendo itimonegi thieth mano osuptal ma Jaramogi e kaunti ma Kisumu bang' yudo masira e apaya e gweng' no mano ma Asau e apaya mano ma Katito Kindu Bay. Kaluwore gi ripot mar obila, nyamburko mar kido mano mar pickup ne obayo yo kendo tuomore gi matatu mano ma oting'o jowuoth maromo 17. Obila wacho ni masira no okelo hinyruok marach mano mar ji duto mane nitiere e nyamburko go. Anya koro moga jwangi kanyo bende makoro daka be yweyo masani pod wantiere karka ikwayo derepe mondo mi obeda kicha mano bende ote ma bende omedor ote mor karka ni ote fwambo mopogore gi governor e county ma Homa Bay mwacho ni county ma Homa Bay kod county ma Kisumu temo tiyo kanyakla mar mondo mi ginene jogo moyudo hinyruok bende oyudo thieth makare mano ote mor kanyo kod governor Gladys Wanga. Nitiere ote mamoko mapod donjo karka nya kora moga jwang nyaka sani ne jogo mapod medo luwo chenro sane kapok wakaw yweyo masani. Diana Wino wacho Diana Wino mano kata mama Bravin wacho na sedonje chenro winjo Ramogi TV maler ahinya ka nitiere Kosele mantiere ka gi dawa mano min Tita erokamana ahinya. Alwala Junior erokamana ahinya ka nitiere Dirubi Orphanage Nyakach wacho ni wacha jali no lit na ahinya. An Alwala Junior erokamano komote mari ni Awinda od Nyasaye kende pinye marach. Sara Singa nyakwar Odongo marwang neno West Kanyamkago asedonjo kendo amor gi Ramogi TV ahinya wacho ni happy new year ne baba wa Singa Odongo. Weche gi thoth nyakwar Ramogi jwang muting'o nyaka ote mar Joseph Ayula mawacho ni tutinde tenang'o ma timore. Wacho ni weche mag dongruok bende tamo oganda chwalo dongruok ne jopiny especially Siaya County. Aya rokamane nyako mote mari weche gi thoth wakaw yweyo masani ka aduogo kod ote gi nyako Ramogi jwang kikidhi mabora. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa
en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet kai kinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osie. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koronge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Higa manyien ochako 2026 janeno maro kange ni pange nang'o, lakini Nyasaye ni kodwa te. Omiyo an kaka papavi kang'isi ni higa ni aiko ni mathoth sana. Med mana bedo kodwa kae. Happy New Year nyakoro Mongo Jwang and a prosperous 2026. Machiegni kendo nyakora Mongo Jwang tielo machielo mar wech manyien mag ang'ich welo kudwa ntiere kodi kar kae. Kamachielo ka wayudo ni oganda miche gi miche owuok oko mano karomgi ka girwako higa mar 2026 e kidienje mopogore opogore e alwora ma Nyanza ne obedo kacha e od lamo, moko nobedo e ute mag math, kata bende moko nobedo e peini. E kin kuonde mamoko nyasi ne en achiel, rwako higa manyien. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, oganda ne orwako higa manyien e kidienje mopogore. Mamoko ne orwake e ute lamo mar yudo chiemb chuny. Wende pako nokwako lwasi kaka yor duoko ne Nyasaye erokamano kuom tayogi e higa mangima mar 2025. Komachielo e boma ma Kisumu onogo, e kinde ma oganda moko to ne orwako higa manyien e kuonde math ka juso miende mag mor. Mamoko to ne obago nyasi e wang' apaya e chuny boma ma Kisumu. Oganda go ne rito gi siso ka gikwano nyerere ka nyerere nyaka seche mane higa oloko manyien. Miruti mong'ere kaka fireworks mag nyasi mar rwako higa manyien ne omuochi gi mor kod ilo kochomo polo. E kaunti ma Siaya bende higa manyien mar 2026 ne orwaki kod muoch miruti mag nyasi mar tipo mochuo chieng' e boma ma Bondo. Japiny mane wanyalo loso go e kindego
ne okawo thuolono mar chwalo ote ne rowere mondo otegre gi tiyo gi yedhe mamero ji kod timbe njore kojiwogi mondo gidonjre e timbe manyalo kelonegi dongruok. To anyalo kono mavijana pia e issues mag drugs bende wawe kod ang'enge moko matindo tindo ka odoko kaka mag mayo ji wa engage gik moko kaka wanyalo bedo mag dongruok. Asante sana. E kinde mamage duto ne dhi nyime, picha bende omako moko kuom waya e gwenge kod bombe mamoko ka muocho miruti mag nyasi ka gitiyo kod steel wool kata steel wire e rwako higa mar 2026. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wacha ne ka steel wire gila wigo kama intiere nyithindo neno nyaka saa 6 saa 7 mar otieno moko no bedo gi nyasi iwacho ni moko ne goyo miruti to suwo iwacho ni odhi to okomuoji ikawo pesa ni bende omodho pi mano kama ne intiere kacha kata kamano ji odhi ale yore mopogore ute math apaya jomatindo kod jogo madongo. Wadhi nyime ka kod weche manyien kama wayudo ka ni piny owacho koro keto loch nanga kod migawo mano mar obila e nyong'ong mano mar jiwo lwenj kedo kod math mano ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji magitimore e kinde ma ruodhi okoni kata giket maino e lwenje mago mag andiwo to gibedo kod dok chien kaluwore kod tudruok ma jonyuopogo nitiere godo kod jodito. Walter Nyambaga nigi mathoth. A silent but deadly crisis confronting our nation today. Alcohol and drug abuse. E twak mare manyo kaw dakika bura kendo chiwo pek mar keda dwa tenga kod math makoch mosekelo ne kendo duore kod ngima oganda jo Kenya milion 5. Math makongo kod yedhe mamero ji makoro nyalo biro miyo bila county commanders kod chiefe bedo rindi maliet ne wach kongo kod yedhe mamero ji. 1 in every 6 Kenyans aged between 15 and 65, that is close to 5 million people, are currently using at least one drug or substance of abuse. This crisis demands decisive national action. Okang' makama koro yudo puoch kendo rwake kod ruodhi makoni gisebedo ka giyudo pek ni mar moko kuom jonyuopo magandiwo ni kod tudruok motegno kod jodito machwewe gi thuolo sama omakgi. Koro sama ana wuok na dhiga kedo gi gino gikawo ka dui community poko impress wa poko neno wakonyogi nikech ido ka nyathi ng'ato kethre wach kongo to sama dhi kwe e lweny ni to gin ni kaka dui to ino ka gin gi shamas madongo magiriwore mako mak ng'ata chiel to gigolo fine to ng'ani choko duogo ende lem na gitich. Pek bedo nikech iyudo ka samoro agiri mako ng'ato omaki to kosetere kituo mar obila iyudo ke tok dakika moko matis to ng'ano chako duogo piny. Mano wan kaka waruodhi kata jolup ruodhi miyowa pek ahinya nikech adieri ka ng'ato itero to samoro nitiere gi tudruok ma gin godo gi kuma otergieno ahinya ne obila mochung' ne kuondego eko. Ruodhi wacho ni kinde ka kinde gisebedo kod pek chomo jonyuopo go tir e kendo gweyo depe mag kong'ogo ni mar kata toka osemagi to buche mag math go chwe lal mana mero e lwet joteko ka ibadhruok kod ratiro mag yalogi. To sami tero ng'ato e court tiwinjo ni idhi pim kong'o nidwa ne gima ni mako na nene kong'o nitere ka government chemist wantu wasemako kong'o wetero warito nyaka kong'o nuoge government chemist kong'o ni yawa jowadwa nokawo muda mane government chemist ko duogo prove nene kong'o. Corruption be nitie makata ng'ani kimako tinyo kedhe mil kong'o timiye pi tero pi e court. En okang' makare nikech pile piny owacho nyaka bed gi jok ma gimakorego ma gichiwo kanyakla achiel ma ke obedo gi riwruok gi NACADA kaachiel kod migepe mamoko matiyo kanyakla mondo mithir wach weche kod gik ma itiyo godo mamero ji en gima ni kare kabisa. Jopiny to ni kod paro mane wi kedo kod math mahinyo ngima oganda.
Gima ng'eyo en ni jowa matindo ma youth ohero kong'o to gima ne president owachono mar chiwo chik na pane dhi konyo mondo mi ne jok mane serikal kaka chief ginigo gi askeche kapo ni giluwo chik kaka chik dwaro to nyalo konyo ne jowa matindo ma yudo ka obedo influence e weche. Duol makedo kod math moko puodhi pacho Canada to kod bado fwamb kich moro ma put bende koro meeting mar menyo math to kod yedhe ma mero ji ka bende ma nyalo kelo geno kuom jopiny. Gimadho kong'o mok beyo. Koro ewa expect ni sirkal bendo bed oket mikakati motegno mondo gidwak kong'o mimadhe Kenya kama richo gi. Nitie kong'o moro donjo kar kiluongo ni poda. En kong'o mawinjo ni ruwe mane mesa. Onego ji ketho nyithindo kapod tindo. Nyathi ko ng'iyo gi kong'o kapod tin to ok onyal timo gimoro maber kochopo ng'ama duong'. En akada no kapo ni ombe ketol kendo otimo tich kaluwore gi kaka chik dwarre go kaka be omigi odono gi president odhi konyo kendo wach kong'aramu no idhi dok piny. Koro odhi konyo maduong' sana kapo ni giluwo chik kendo gitimo gima kare gi. Magi timore ka duol makedo kod math ma oko puodhi kod yedhi ma wilo paro opuoyo okang' mokaw kod jatend piny kendo singo chopo kare chik mochiw kod apisi mar jatend piny e wi math makoch. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Oganda mawuok Kauma e ward ma Kibiri e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay koro chako riwruok margi mano ma ong'ere kaka Auma Nyagoro, mano ma onywando dhoudi adek mago mag Auma gidwaro mano mar konyo e chwalo chenro mag dongruok kod nyayo achiel margi. Riwruok mar Auma Nyagoro ma oting'o dhoudi adek ma Kauma mano magin Kanyongo, ntiere machielo Kawadhgone kod Koyugi maduto yudore e ward ma Kibiri ka otalen kod jaduong' John Jackton Nyang' gikoni sani koro gidhi chuogo ofis margi mabiro bedo mano ka konyogi e tayo chenro maggi mag dongruok kod neno ni jopiny mantiere kod pek e alworano omak badgi. Mondo wabed gi dongruok mopogore opogore nikech dhano moriwore ema nyalo gerore. Koro wawinjore kawuono ni wadhi bedo gi ofisno madhi pango weche mag dongruok mag Auma Nyagoro. Mwayudo ni koro wadwa bedo gi development mar somo mag nyithindo koluwore gi seche machalo kamagi. Nyocha sirikal konyowa gi basari to basari sani wach ne onge. Koro waneno ni mondo wariwre kamoro achiel mondo mi wagone nyithindwa rambe, mondo mi wayud kaka mine waloko ohala, mondo mi ohala ni support nyithindo, mondo nyithindo odhi nyime gi somo, mondo nyithindo yud tich. Ta waneno ni mondo wabedie riwruok wan dhoudi adek to ne wapogore, to kane wapogore to ne ok wayud dongruok kendo nyithindwa ne ok dhi maber nikech kata mumo ndikie ni dhoudi dala ma ji opogore ok dongi. Koro wabiro mondo wariwre mondo wayud dongruok ei waja adek gi. Kamachielo podi kaunti ma Homa Bay maromo jopuonjre 1,000 manyiri mawuok e gwenge mago mag West Kasipul ne otieko romo mar juma achiel ewi puonj motenore kod weche mag ria kod okenge mag kedo kod yema ohiyo. Ka oloso e kindeno, MCA ma Kasipul West Vikings Bondo ojiwo oganda mondo mi othegre kod kido mago mantie kod timbe mago mathiro dongruok mag nyithindo manyiri. Bondo owacho ni gwenge mag West Kasipul kod mano ma Narok otelo e gwenge ma nyithindo manyiri yudo e hiyo mohiyo. Koplo yod thuolo mondo awach gimoro kiena Mr. Buta. Amor gi ni mana pra to kana ndimi mi ongere 100 gi wiye. Nomina no kwa lu. Kia en kama nyien. Wanti 234. Wapuonjogi kaka ginyalo ritore kaito wamiyogi otemni mag ria mag nyalo konyorego e ritruok. Ng'enyne nyithindo manyiri moko koso otemni mag ria mag nyalo tiyogo dwe ka dwe. Mano momiyo wakawo thuolo ni mar wuotho kodgi ka wapuonjogi kendo komiyogi otemni mag ria ni. En program ma ok watimo mokwongo kawuono. En program mosebedo ka watimo pile ka pile nikech gin bende gidhi under menstrual cycle dwe ka dwe.
chenro gi pok osebedo mang'eny e gweng' kae, to through him waseneno chenro gi, wagone erokamano maduong'. Chenro ni osekonyowa e yore mang'eny. Number one, nitiere nyithindo ma wuok kuma jonyuol gi yuto gi noke, to chenro ni kaka nyaka nobi osekonyowa. Miyowa mijing'o kendo miyowa geno ni nyiri gin joma long'o kendo joma oluor e community wa, kendo wagone mheshimiwa erokamano kuom miyowa pads, sanitary towels. E kaunti ma Siaya, moko kuom rowere e kaunti ma Siaya koro chwalo ng'ur margi ne piny owacho osejwang'o thothgi man kod mano man rowere mopogore opogore kaka mich mago mag wer miel e kind were mamoko, gino ma osethiro dongruok margi e sekta no. Rowere go wacho ni mich en gino machudo, to kamano onge, iwacho kata ni onge mar jal mano manyalo mako lwetgi, kendo osemiyogi rem mano mar yudo omenda ahinya, to mano mantiere e yor mbui. Ne giloso e sach nyasi mano mar nyiso mich kod were mopogore opogore ma gintiere godo, mano kelo kanyakla jothumbe matindo kod jogo mantiere kod were mopogore kaka achiel kuom yorego mag tudogi kod jolony e kuonde maoko. To nikech yudo kata sirikandwa masani en kapore ni dhi ni an gi mich kata ni an gi comedy ka kore neno marani ni an gi comedy tiwinjo kinyiso bonsas jomoko matek teka ni goluru ng'ano oko, ng'ano go koko. Watemo nyisou ni talent en gimoro maber, kendo logo mara wacho ni stupidity must pay. Inyalo we ni wan fuo ema chulowa nikech watugo jomo bende nenowa ni waran, joma be nenowa kaka wajoma fuo ni magi to sirwaka ang'ogi. Wan kaka yudhe konyowa nikech nitie jomoko moluor ga biro tang'o talent gi, to chenro ma kawuono ni dhi konyowa nikech idhi miwa mich moko mabiro ting'o jomoko mondo obed ka biro ga talent misal kamae. Talent yako is your power. It's your biggest power you can have right now. Kwa sababu sahi na content creation and like that's the best thing you can do, talent. Koni gin jok matimo entertainment, sani functions ng'eny kaka December kae ne waneno ka ji nigi nyasi mang'eny. To ka ji ong'eyo ni nigi talent moro, tinyalo ga luongi, i-entertain ji, i-perform, imiel, itimo rap, itimo ang'o, and then you get paid. So gino maduong' is to expose talent mantie, and then watiyo bende gi jogo mopogore opogore miluongo ni talent developers, ma kwase identify talent moro, nikech some of these jogi gin jok matindo kabisa. Waneno kijana moro matin kae kabisa ka rap, mago wadwa ni mondo wakawgi to wanachagi kata kapo ni en mana ketogi e music school moro. Kowuok kanyo warang'ane matimore kaunti ma Migori. Kata bed ni kwan nyithindo ma inyuolo ka kindegi mag nyuol pok ochopo, mano midendo ni preterm, ni malo e pacho kae, thothgi sani chango nikech lony manyasani ma osebiro e yorego mago mag thieth. Jolony e weche mago mag nyodo kata kamano wacho ni midhiero ma kamae inyalo geng' ka mine ma ogamo remo ochako dhi e klinik sama owinjore. Jojuma miyowa ler e wachno e yo makende kuke kaunti ma Migori. Kwan nyithindo ma inyuolo ka kinde ma inyuolo gi koro pok oromo, menjube 37 ka dok piny, osebiro ka medore e pacho kae. Lipot mogorruogno mar lakteche mag nyithindo ma ong'ere kaka Kenya Pediatric Association yango ni maromo nyithindo 114 ma kinde mar nyuol gi koro pok oromo inyuolo e piny Kenya e higa ka higa. Nyithindo ma inyuolo ma kinde gi pok oromo kelo atamalo duong' mag nyithindo ma osebedo ka wito ngimagi e pacho kae kapok ochopo hikgi mar 5. Lipot yango ni kuom nyithindo maromo 1,000 ma inyuolo e piny Kenya, maromo 21 wito ngimagi. Lek mar piny Kenya, mana kaka piny mamoko, en duoko kwan ni piny nyaka nyithindo 12 kuom nyithindo 100 ma inyuolo. E ng'wech mar konyo piny Kenya chopo lekni, osiptendego mag piny owacho kod mago moko mag piny owacho e kaunti ma Migori medo jiwo okenge mag duoko piny thoge mag nyithindo ma inyuolo ka kinde mar nyuolgi koro pok ochopo. Pacha ro nang'e ni nyathino nok nyal survive. Kata ka nabiro NBU ka mokwongo, apenjo daktari ni to daktari nyathina ni be obro dongo adier? Mano to kanyal wacho, nyathine tin ma kata nobuoga ka nanene.
pok naneno e kit ngimana, pok naneno nyathi matin kamano. Moto ni ile kuwa na hofu. Ukiona mtu yako ni mdogo anapungua kilo, unakuwa na uoga fulani, saa ingine hofu, lakini Mungu anasaidia, tunaenda vizuri. E kinde limbe mar osiptendego mopogore opogore ma oting'o osiptal maduong' ma Migori Level 4 kod osiptal ma St. Joseph Ombo Mission, ne wayudo ni nitie lony mathoth ma sani tiyo godo e rito nyithindo ma inyuolo ka kinde mar nyuolgi koro pok oromo. Kwa wale watoto wadogo, the extreme low birth weight, the preterm babies, the very low birth weight na the low birth weight, tuna huduma, tuna vifaa, tuna incubators, tuna the CPAP kwa wale ambao kupumua kwao ni tatizo. Mine mathoth manonyuolo nyithindo ma kinde mag nyuolgi koro pok oromo, mayande ne onge geno, sani koro nyalo dok dala bang' nyithindgi koro kuo. Pata mtoto premature, nilijifungua through C-section. Mtoto alikuwa 32 weeks 4 days. 1.5 alikuwa anapunguza akiongeza. Hii ni mara ya kwanza kupata shida kama hii, lakini sahii afadhali. Carolina Wuor en achiel kuom mine ma sani nitiere kod mor bang' nyathine mane onyuolo ka kinde ne pok oromo kuo. Nyathine ni kilo 1.3 koro kanokele NBU ka nikech ne pod ok onyal yudo chiemo, no duoko nyaka kilo 1. Koro kilo 1 no kaluwore gi tich mane dakteche gi timo kama ber, nyathino duogo oidho kilo mos mane waduogo wuoka en kilo 1.7. Koro nyaka gi sani nyathi dhi maber, sani en gi kilo 7.2. Aneno ka ngimane ber, dende be ber. Kata bed ni kwan nyithindo ma inyuolo ka kinde magi koro pok ochopo, osebiro ka kuo, osebiro ka okelo kibaji mathoth. Safari si rahisi. Juu ukija hapa wanakuambia kwamba mtu yeye anaweza akapunguza kilo. Kama Wakongo alipungua kilo mpaka gram 705, then ndo akaanza kupanda. So kuna uoga fulani unakuwa nayo na hofu. Nyithindo go ma inyuolo ka kinde ma nyuolgi koro pok oromo, kali thieth mopogore opogore mondo gikuo kendo gibed kod pek mowinjore. Chini ya gramu 2500 kwa wakati mwingi wote huwa tunawalaza, kwa sababu utapata most of their organs are not yet fully mature, na nguzo kuu tunaipa pale kwa mapafu. Utapata mapafu ya hawa watoto hayawezi kustahimili the harsh conditions za external environment. Kwa lishe, kwa muda mwingi wakiwa kwa CPAP tutawapa ile the OGT, tutafanya orogastric tube feeding, na baadaye vile wanaendelea kukua, baadaye tutarudi kwa the nasogastric feeding. Kule akitoboa gramu 1500, sasa tutaanza tunamuhimiza huu mama, tunafanya kwa kipindi chochote wakiwa stable, tunafanya ile kangaroo mother care. Tukiwa pale kangaroo mother care, pia tunahimiza mam, sasa tujaribu, tunaanza kunyonyesha huu mtoto juu ya gramu 1500. Kwan mamalo ma nyithindo ma nyuol ka kinde ma nyuolgi koro pok oromo, koro setudi kod midhieche mathoth ma oting'o tuoche. Before hiyo uchungu, placenta nilishuka chini mwanzo, nilianza kubleed, then bleed kustop, maji ikaanza kumwaka tu non stop, maji ikapungua kwa mtoto, alafu mtoto wako anakuja na kichwa, alikuwa amekuja na zaidi makalio. Moko iyano emaninya bedo karama matin. Koro mano gik kar ka en dweche 7 kanyo. Ema koro tatizo no nowuok mang'eny. Koro nochuno mondo koro nyathini wuok kapok sane oromo. Mine bende ma nutrition bende nyalo yudo nyithindo matindo kamano. Tuoche, wan gi tuoche moko bende ma kaka malaria biro kaka complication, to miyo mama yudo ich wuok chon kapok ochopo ndalogi. Nyathi monyuol ma kinde ne pok oromo, ma pekne ni piny kabisa, e osiptalno ma St. Joseph Ombo Hospital
ne nitie kod grams 500 te osiptal maduong' ma Migori level 4 ne nitie kod grams maromo 600. Laktar ma nyithindo osiptal maduong' ma Migori Tom Mondiek wach ni omor ka nyithindo mathoth ma sani onyuol ma kinde magi koro pok oromo thoth gi kuo nikech lony e weche thieth ma osebiro. Wach ma kama osir kod laktar ma nyithindo osiptal ma St. Joseph Ombo Chamson Nyambogo. E wadwa kae nyathi mwa sebedogo ma kilo nene tin mogik ne kilo grams 600. Nyathini nobedo ka aming'a more than nobedo dweche 3 madhi dweche 4 to nowuok kane ober. Gramu ya chini ambayo tumeweza kuipokea ni ya 500 grams, na alitoboa, ni vile hayuko nasi kwa sasa, lakini alitoboa hadi akaenda nyumbani. Kada ben nyithindo mathoth ma onyuol ka kinde margi koro pok oromo kuo, moko kuomgi bedo kod tuoche mopogore opogore e kit ngimagi duto, kaka lero kod laktar ma nyithindo osiptal maduong' ma Migori level 4 Tom Mondiek. Nyithindo ma tindo gieki ka gichango ginyalo yudo tuoche moko nikech tuo miluongo ni cerebral palsy ma inyalo biro nikech maendi, especially nyithindo ma obedo gi tuo moro ma waluongo ni birth asphyxia. Jolony wechego mag thieth wacho ni moko kuom midhiero mamiyo nyithindo koro nyuolo ka kinde margi koro pok oromo inyalo geng' ka miyo pok ogamo remo kata kindeno ma osegamo remo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara mogejwa ngi report mar George Juma no teko sekalo 50 tok sachiel ma odhiamo ma kawuono ka wadani mondo mwa kaw yweyo masani mar mondo mwa duogi mathoth nyama ko jwang David Omondi janyaka Nyabondo Ramogi TV lera inya Happy New Year Cleophas jo karakanyo Bishop Omondi Otiche wacho ni ran Bishop Omondi Otiche mano mar game onyenyore mosna Sara Atieno gi Olo Ayanda gingeso jok mathoth nyama botiere karkae gi ote mabende imedo mana ornwa karkae kokalo ote machuok awacho ni 3:9 Emilia Dipo erokamana ahinya ka wayudo ote machielo kae ka wacho kani oluo chenro achiel kachiel mano jalmo ka Evans Ouma wacho ni mbele to pod pek wacho ni oburu ewi ODM wacho ni ero wanantiere karkae bende achiel kachiel Faith Ken wacho ni Happy New Year ne jora duto mag Ramogi TV. Lawrence Onduru Ochieng wacho ni ero antiere karkae Happy New Year ne oganda Joramogi duto wakawiyo masani kikni mabora. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Erokamano nyikwa Ramogi, nyinga Milton Ochieng Jaka Black. En thuolo mar go erokamano ni Nyasaye kuom higa makoro kalo ni, to ka wadonje higa manyien, wakwayo nu johera mag Ramogi TV duto Happy New Year. Beduru gi kwe ma Nyasaye oritu nyaka higa rum kendo. Oritu!
Machiegni nyakura mogi jwang' e wechego mago mag tuke kawayudo kani Lie FC e joloch mano ma kidieny mar joma chuo mano Karata Starlets oloyo kidieny mar joma nyiri mano mar ndalo mane thuolo mar auchiel mar Rata Annual Tournament. Tukego mano bage pao tuke mago mag skund sekondar Marata. Willis Otieno jalupa Jaten Safina Party ne ojiwo talanta e kinde rowere wach bende mano sir kanyo kod Jaro Soja mano kwayo mondo mi jotugo otug maler maonge tiyo gi yedhe mamero ji wach mane osir gi MCA Maseme Millicent Omuya kod johera mano mara Ogalo FC Kogalo FC mano Jaro Soja mane oyuoro e tukego moko bende nokwa mondo mi otuge yo makare mondo gibedi gi nafas mar tugo kendo nyiso tiegruok magin gode weche mag tuke. To mano e gima nachiwora kata Josephine wachiwore aneno kata ka professionals Marata bendo chiwore mondo ne ni sports otiegore e gweng' ka rawere matindo yudo nafas mag tugo joma nigi talents nyiso talents maggi to iye kaendi bende modhi yudo jotuke mang'eny manya tugo national team. En gima ber nikech seche ma jorado momako osiep mokwongo lweny bet maonge to be mar ariyo odiochieng' ma samoro ng'ato ketho tieko ka watch ball kapo ni en ng'ama nigi paro marach kata mar ketho gir ng'ato to onge godo nikech otieko thuolone e pap. Nyithindo nigi talents kendo gi e gwenge kae wagolo nyithindo mabeyo manyalo gocho e Harambee Stars kendo nyalo gocho oko mar Kenya. Koro football wuok e mashinani, football chakre gweng' ka kendo wakwayo ji duto tetete ni wachak gige gi. Kamachielo ene jatend piny Kenya William Ruto osingo ni gedo mano mar alap tuke ma Buhungu Stadium e kaunti ma Kakamega dhi rumo kochopo dwe mar 12 higani. Nowacho mano ni biro miyo alabno thuolo mar bago moko kuom tuke mago mag AFCON ma higa mar 2027 mibiro go Kenya, Uganda gi Tanzania. Ruto ne wendo modhiale tuke mag mar Governors Cup mano bagi Bukungu e final mag jok machuo tim mar Lugusi FC mawuok Malava nobedo joloch bang' loyo Mbabu mawuok Kwisero gol achiel kuom Linthi. Korka nyiri wacho ni tim ma nyiri kanyo mano mawuok Mumias noloyo Shiere Queens mano ma Lurambi gol achiel kuom nono. Joloch ne do $2 million kod $1.1 million gi nus korka joma chuo kod jok manyiri kaka luore kamano. Kwa sababu wachezaji hodari ambao wameweka Kenya yetu kwenye ramani ya soka katika taifa letu wanatoka hapa Kakamega, ndio niliamua nikamwambia huyu Italanyi ya kwamba hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa niwachie mimi nimjenge nimalize. Uwanja huu ambao tunashirikiana nawe najua itakamilika by July this year, ili mwaka wa 2027 tuwe pia mojawapo ya viwanja ambazo zinakuwa host wa African Cup of Nations. Wapi makofi ya Team mara Nairobi United magocho e lig maduong' ma pacho kae omedo jiwo technical bench margi mano bang' ndiko Boniface Omondi Musa kaka jalup kocha mokwongo. Omondi nyocha en achiel kuom jopuonj mag Kariobangi Sharks. Machielo bende nitie kaka wacho ni Zadik Ambani bende okaw gi timno kawuok Ulinzi Stars kakoro odhi bedo jalup kocha mar ariyo. Kevin Kimani bende okaw kaka kocha mano mochung'ne Jingo Del e timno. Kocha maduong' Salim Ali wacho ni okang' makamano en mar temo neno ni gibiro kawo Sema League kuom thuolo mokwongo higani. Kocha Nicholas Muyoti norwako mokalo lokruok makamago. Kapod wantie weche mag tuke, tim mar Ivory Coast nyowuok chien moloyo Gabon gonde 3-2
mano konyogi chopo e tielo mag grounds mag timbe